Jatend piny William Ruto odok ne tije mosetimo nyaka nodonji e apisi kokoni osechopo singo mathoth manochiwo noganda. Koloso e kinde mar yawo ayanga gedo mag ute ma nengogi ogonyore yo Awendo e kaunti ma Migori, jatelono okoni pod obiro dhi nyime gi tich e sekta mopogore opogore kamoting'o uchumi, somo, thieth kod gedo mag udi ma nengogi ogonyore, komedo ni dwaro mare en loko chal mar siasa pacho ka obedi mago mag dongruok. Watu wa Migori, muko tayari tushirikiane jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Ni broad based ama si broad based? Ni pamoja ama si pamoja? Mutanisaidia kumshukuru Raila Amolo Odinga jameni? Mutanisaidia kumshukuru kwamba tutaungana na tutaenda mbele pamoja. Na mnajua tumekubaliana ili kufunga kurasa ile ya zamani. Tumesema wale wote waliopata majeraha, wale wote waliopoteza maisha yao kwa mambo ya maandamano ama mambo ya protest, tutawalipa fidia ili tuhakikishe ya kwamba tunaleta Kenya pamoja. Na tumekubaliana vile vile ili twende mbele pamoja katika program hiyo, tutengeneze sheria ya kulip, ya kwa, tuweke pesa ya kulipia hawa ndugu zetu, tuweke pesa ya kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Tumesema vile vile ya kwamba Jumatatu tunakutana na wabunge wa broad based, wabunge wa ODM na wabunge wa Kenya Kwanza, ndio tukubaliane vile hiyo kazi itaendelea mbele, tuunganishe Kenya na Kenya iweze kwenda mbele.